Gavana, wach mogik minyalo miyo jo Homa Bay ote nikech higa e korko chakore. In bende ka in gi dweche chiegni adek e apisi. Geno nitiere mathoth ahinya kuom jopiny to thuolo pod nok. Samoro inyalo chak dir kuoye wang'i, inyalo chak bayi gi kite, kidiro kuoye wang'i kaluwore ni gavana pok otimo ma, nowacho ma pok otimo ma. Ang'o minyalo nyiso jo Homa Bay kinde ma koro wadonjo higa manyien ma bende en koro chakruok adimba mar weche mag tich bang' chuogo sirikal mari? Erokamano ahinya George. Mokwongo I wish to Homa Bay happy new year nikech koko wachako wavuko wachako higa manyien. Apart from happy new year ni adwa ni mondo awachnegi ni wan gi ikruok mang'eny mar tich kendo tich ni wachako ga irititi. Sani kidhi e referral hospital nye wasegero outpatient unit manyien mwatieko. Ma tich adek iyawe kendo chako tich mondo outpatient unit machono muki mondo waket accident and emergency unit manyien hospital magorofa auchiel abich makoro jibro dhi donje. Kopogore gi mano Homa Bay osebedo maonge CT scan. Nye wasekelo CT scan kendo sani kochopo tich adek wadhi yawo CT scan mondo jo wawe dhi kuonde maboyo kadhi manyo CT scan. Dialysis watimo sani timo Homa Bay kendo dhi maber ma inyalo tim kata ne jotuo 10 e odiochieng' kodiochieng'. Dental unit nyocha wasekelo. Yedhe nwang'iewo watero osiptende manie county mangima. Oyugis sani watieko outpatient unit moyugis. Omiyo wachako tich ga irititi basari wasetieko sani ji jazo form kochakore jumani wachako chiwo basari ne nyithindo maka nyithindo dok tarik 20 gadek e school to yudo ka gidhi gi basaris gite. Sani waloso scholarship madhi kawo nyithindo manyokalo penj to okalo penj 350 and above tok gin gionge nyalo mogik wakawo nyithindo auchiel e ward ka ward. Mama gi nyithindo michulo ne gimoro amora chakre form 1 nyaka form 4 nyaka chieng' gitiek university iluongo ni governors fins to swim. Sani wadhi mbele gi tuke mag geno wa governors cup. Sani wane sub county level kochopo weekend wabro dhi e county finals mag tuke gi mose ya awards 40 omiyo tich nwa chako kwa jingo badwa kabisa. Koro adwa kawo thuolo ni monda wach ni devolution okelo thuolo mondo mi wanyalo bedo ni kata wane sirikal mamalo kata waonge sirikal mamalo wanyalo bedo ni dongruok wanyalo neno ni jowa oyudo. Omiyo wadwaro ni mondo jo ong'e ni wan serious tadwa goero kamano bene jako Raila Amolo Odinga mano neno ni ber ni devolution obedi nikech devolution de onge sani de koro wakia kaka watim to nikech devolution nitie wan gi mor mang'eny. Erokamano nya gavana kuom yudo thuolo mar loso gi nyikwa Ramogi e Ramogi TV odhiambo ma kawuono ka wamulo moko kuom gigo ma osechako rieny e kaunti ma Homa Bay nyaka nyo idonje e telo. Poch gi pak kendo wageno ni podi biro medo dhi nyime gi chiwruok mari tiyo ne jo Homa Bay ka en mana geno mani wacho ni geno jo Homa Bay. Erokamano ahinya madi bed gi thuolo makare kendo bende wakwani hayo maber e higa manyien mar 2023 ni gavana. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi